Elnino. Yes. Inene machal nade bang tok mar oburo duche manyoro. Wacho neno nyota to siasa nok nyare moko donje. Okay. Sasa erokamano ahinya. Oburu owacho ni komiyo kwalar to no address Deputy President Kindiki. An kaka I believe ni Oburu is the oldest wise man ma live in the ODM party. Kano wacho wachni, an aneno ni kaka jo ODM okwadich gi kom mar Deputy President ahinya. But we've never gone for that position. Who said we are not going for the presidency position? Ngama no wacho. Oburu no wacho mana niya, kom mar Deputy President ni okwadich kode. We need a bigger thing more than just a Deputy President. Nyaka wa think outside the box. Oburu is a wise old man. Oko ja siasa mochakre kawuono. Oburu en ja siasa mano chakre chon. To konyiso Kindiki kamano, poko wacho no kwalar kom mar president, government to support. Koro nyaka wanen matut mondo wang'e nango. Oburu no minango, kik walara lara gini kwa rengo. Secondly, ok jo kanyo duto mar ODM oyie gi wachni. Moko wacho nango, ok iwinje gima moko kuom wacho. To mean nango, it could be thought mar Oburu, it was not thought of the party. However, any party leader. Kama intiere kae, pok iwinjo ka isewinjo ka gavana ma Homa Bay wacho ma jakom mar ODM wach mara barua bar sirkal e yiero mabiro opoge nus ikawe e yo machal nade gin lemo mage maponono gidwaro ijakanyo ma ODM Ok ajakanyo mar ODM e kinde ma gigi duto timre ka ODM wacha kamano en signal mane magioro kokalo kuom jakom signal magioro kokalo kuom jakom chairperson mar ODM ka giwacho nango interest magidwaro ni gidwaro more positions in government, CS position, PS positions, CEOs, corporate heads, they want to be incorporated in the government. Oken bar wabar ni wadwaro wadhi sirkal ni. Gidwa ni gidonje sirkal. Broad based, oken mana mar jo ODM kende. Several parties are interested, but sani koro address ODM. Chairperson mar party wacho nango, wadwa mar wabar. At the same time giwacho nango, one a broad based. Baba no ewa kanyi, baba no ewe broad based. Gino magidwaro gidwa CS positions, gidwaro PS positions and other positions. Mondo gibed incorporated the government. To kapo kwatiko twak, kwa wuo kwa de kanyi. Gombo mondo wawuo wach moro miwacho nango. It is not just a matter ni one a broad based government. Broad based government ni konyo wagango. Wagombo nwa mule kanyo matin. Kikaka loko mar topic. Iwacho ni mana kama gintiere kaka ka wamedo mana rango gi achiel ka achiel mar mondo mi wanegi Beno Nyach tangeni podanga duogi Elnino kae wach mar wacho ni ok wadwa komi ahinya mar jalup jatend piny Kenya ndipo ni en negotiating tactic mirango mondo mi gidemand kata gidwar lemo mag kombe moko madongo mopogore kata gi ma muket negi erokamano Cleophas mana kaka Elnino keteno ok bedo ni samoro ni mane kom kende mani ODM ne nyalo dware coalition ing'eni thuolo mang'eny coalitions gi osebedo Kenya ka kendo waseneno ka gitimorega ma ok mokwongo ma ODM gombo no dhi coalition gi sirkal party mar sirkal matiyo sane mar ODA chien kacha noseneno ka ODM nosebedo coalition arrangement gi party mar PNU machacho 2028 bang' kane wasebedo gi yiero